mana Januari namba riyo ni wacho ne gimoro achiel gimoro achiel feri mangane wacho cha feri mangane wacho babo di bedo te koro weke we mos winjro kono winjre to sani wane broad based government ineno jo jene we wacha gimoro achiel gi adwa clarify gima Matungo wacho an okawacho ni wadhi support Kalonzo kata William gino be okorach obiya bia itebo wawuo kode William gino okorach obiya bia itebo wawuo kode mara tilo chopegiko en ji luongore ji gwelore ipimo ni to tut mar pi chopo kanye Dr. Mark Matunga wacho ni be uchiko itwinjo gima joka wacho kata ng'acha wacho weke wacho ni ji koro bia kata William kata Kalonzo ni to ji ogombaka penjo maduong' ni to bende gidhi wacho magi dhok achiel gi dwol achiel kaka jo ODM mane ochung'ne gi Raila Odinga nyinge George Batilo Mark Matunga ka achiel kod Brian Weke gi Okango Fred Oriti Masani